bende bocho kama pise mag IBC nitiere to budget mar IBC bende en siling bilion 8 e tayo chenro bakama penjani ne bende gibiro nyalo nikech bende gisebedo ka giwago reyo kaluwore koda nok mar omenda michiwonegi. It is easier ka gibedo a little bit more mobile than ka jopiny nikech ka sani ma wawacho based on constituencies ma Nairobi ka to inyalo imagine constituencies madala kata kowe gwenge wa makaluo samoro inyalo wacho ni wuoth nyalo betie mayot but koro kidhi e gwenge machalo kuma chairman mar IBC ae Turkana to gi gwenge moko machalo Tana River mondo ng'ato ae tung constituency achiel nyaka tung machielo samoro kata in japiny kawi garama maduong in terms of resources to okan gi geno ni jo Kenya nigi resources gi mondo dhi ng'ado mbul nikech pok wang'eyo siasa pok otimonwa gimawadwaro as a country. Koro mondo mi akaw pesa na keti e ng'ado mbulu onego bed ni an bende go mbulu no osemiya gimoro ma important makoro ambe ayie keto resources maga e ng'ado mbulu. So IBC koyie to kata ka kuonde te maybe bombe machalo Nairobi nyalo bet mayot ne ojende wuok kadhi kacha nikech nitiere pikipiki nitie geche yot mondi commute but ging'iya ne na gwenge moko manyalo dwaro services